Machiegni kendo mane Jataa chenro e puothe ma Dominion olose okanga mokwongo gi jofwambo nyaka ne golo e puodhono e kaunti ma Siaya e higa 2017. Calvin Bags oywagoreyo kaka ne othiche oko e lobno komedo ni duogo mare pacho ka juma mokalo en kaluwore kod kwayo mag moko kuom jodak ma kaunti ma Siaya maywa kaluwore gi dongruok mane ochwalo manyaka sani osekethi kod jaket mwandu e lobno mantie sani. Mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero, Bags bende olieko ni ngima mare nitiere kinda kuru gasumbi kaluwore gi jok mosebedo kalawre kode. Bang' thuolo mar higni 8 bang' wuok e puothe ma Dominions, mane en jataa chenro mar Dominion Farms Calvin Burgess wacho no nyalo mana gombo duogo kendo mar keto mwandu e pacho kae mana ka lwasi ni kare. Siaya was prospering when we were there. If they have me come back, it'll be operated again as a PBO. Understanding? No cheating. Understand? No bribes. Not to anyone. I never paid a bribe to anyone. Burgess ohum nono kaka ne othiche oko e puothe ma Dominions. Kata kamano, oyango ni duogo mare e pachoka en kaluwore kod kwayo mag jodak e kaunti ma Siaya. So the local people, they said, would you please come? They begged me for months, would you come? Would you come? Would you come? And finally last week I said, yes, I'll come. The MCAs at the time, not the ones now, okay? And the governor, not the governor now, were going to take me out. They brought the government bulldozer to my compound. We called the embassy, they called the whoever, administrative police, and we fled at 3 o'clock in the morning. We had to leave through the back roads, knowing that we were likely going to be killed. Bende oyogoreyo kaluwore gi bedo mar jaket mwandu masani tayo yawo ma Yala. Komedo ni ne otiyo kod omenda mathoth mar dongo yawno nyaka kama entiere gi sani. Bende yango ni nyaka ne oduoge piny Kenya. Oseromo gi jotelo mamoko mawuok e kaunti ma Siaya madwaro ni oduog kendo mar keto mwandu e kaunti no. Mr. Rai took the land with nothing in the Constitution backing it up. So everything, including over $40 million that we had invested of my personal money, every bit of wealth I had was taken. If Governor Ringo backed me, he's basically sent the message to that he is 100% for me. Dr. Bero got a hold of me the other day, and he said, absolutely, Calvin, get back here. And he says, I've talked to my brother, and you know who his brother is. And said, he's 100% for it. Let's go get it done. Burgess masani en jahiga 74. Oyango ni ngima ne nitiere kinda kuru gasumbi kaluwore kod jogo eko mosebedo kalawre kode. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Rowere matindo ma higi tini 18 e bwore urok motisi kaka Broken Crayon, Steel Color, misiro kod apis mar Women Rep e kaunti ma